Ichoke taka e bomano oket machiegni kod kuonde timo ohala kod kuonde ma oganda dake. Gino makoro keto gi ng'awo mar gamo tuche. Ripota marwa Joe Juma otoa kod jo ohalago madwa ni tend kaunti mondo many kaka resogi. Bedo ni moko kuonde go ma ichoke tak bomba Migori nitiere machiegni kod kuonde ma itime ohala kaachiel kod kuonde ma oganda dake osebiro kakelo ng'ur e kinde ka kinde. Kalwe kod jwala kaachiel kod moko jodak e bomba Migori mokum kuonde gi ma ichoke tak bomba Migori kakoro poko tergi e kuonde monego bed ni witogie kao kinde malo kata dweche 2 kata kakoro poko gol. Bedo ni kuonde gi ma ichoke tak koro ket machiegni kod mokum kuonde go moganda time ohala kaachiel kod kuonde moganda odake giski oluoro ne oganda ni dekoro gi gam tuoche. Kwayo sirikandwa mondo golnwa taka ni kae, taka ni hinyowa. Kaka an aja biashara atedo chips kae to wan gotel. Wahinyore kendo wahinyore mang'eny. Customer ringo te to biashara ni gimoro amora e school fee e chiemo. Nwakwayo chilo, wan jogi nwagoni kura, timnwa ono. To kae onywandore, koro nwakwayo sirikal. Yie mondo bigolnwa taka ni. Taka ni wasebedo godo for 5 months. Customer ok nyal biro, wan gi nyithinde dhot ma wapuonjo, wan gi school fee. Nyithindo gi dwaro chiemo, nyithindo gi dwaro ni mondo rwakre. Koro sirikandwa wakwayi ni kiyie bigolnwa taka ni hinyowa. Mokum jwale bomba Migori ywak ni bedo ni kuonde ma ichoke taka gi koro ket machiegni kod kuonde go ma gitimo ohendnigi. Koro semiyo kata mokum jonyiewo koro we nyiewo kuomgi nikech alwora ma ochido. Customers kata manyalo donjo ka koro onge. Waselalo pesa ka modhuro maromo 100,000 kaluwore godumbwa makethore kae. Akwayo niya, ukonywa mondo ugolnwa taka gi kae. Sani taka gi nigi 5 months kae. Ne uru jogi osugire ne taka ni kapok koth ochwe mar Elmino. Nekes ka koth obiro ka mar Elmino to pigni te odhi onyinjo to pigno te odhi aora Migori. To aora Migori ma jopiny sani tiyo godo nekes pi olal Migori County ka to pigno be ma ji modho. Waneno ka tuoche machalo kipindupindu, tuoche mag ameba, mag diep dhi goyo japiny. Tunahofia na ugonjwa ambayo inaletwa na takataka kama kipindupindu, maana chakula ziko hapa, wateja wanakula hapa na inzi inatoka hapa kwa takataka ikikuja kwa chakula zetu. Serikali tusaidie tafadhali. Jodak bomba Migori ywak ni migawo mochung' alwore kaunti ma Migori kod migepe mamoko oserem keto kenge makare maneno ni ler koro bede kinde ka kinde to ahinya neno ni kuonde go ma ichoke taka kakoro poko tergi e kuonde mne bende wete taka gi koro bede kigolo taka kuonde go e kinde ka kinde. Holding size gi mamoko bende gero gi jomoko mwakia. Oger gi ma very shoddy. Sani kidhi kata yudo ka holding site maniti chiro ka omukore. Kiwita takataka to takataka pukore. Sani takataka osaenea nyaka dukni ma jitime wala. Kumora nyaka kuonde ma jitime wala. Otende gi gimoro amora. E duoko mar apisa maduong' e migawo malure kaunti Migori Dalmas Odero wach ni chenro mar golo taka gi dhi nyime ka nyaka sani gisetieko golo taka mande ne okunore e boma Marongo ka chenro mar golo mag boma Migori bende koro dhi nyime. George Juma, Ramogi TV, Migori.